Ber gi rach Nyasaye ong'eyo. Jopuonjre adek owito ngimagi e masira mar apaya e kaunti ma Murang'a. Masira ni ne otimore kar saa 11 odhiambo. Noyudo bas mar skul mane oting'o ji 43 kowuok e nyasi mar jo scout. Jopuonjre achiel ne owito ngimane kanyo gi kanyo ka mamoko 2 to ne otho ka yudo thieth. Mamoko 5 ne yudo hinyruok ma opogore kendo ne ochwal e osiptal mani oko mar kaunti no. Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata oro ote mag kuyo ne anyuola ma oyudo midhiro ma kamano. It is shocking. I know it is disturbing. I know the families are deeply impacted by this, but we are doing our best. But in the long term, we are building a new emergency block right next to this facility that will be able to get and serve more emergency patients. We are also trying to build capacity in all other hospitals to relieve the pressure on Murang'a level 5. We have increased the number of inpatient wards in Marago, in Kandara, Kirwara, and other hospitals so that we try to make our health system more robust. Jod bura mawuok Tigania kod Gembe sayo bila